Jadolo mar kanisa Christ Impact kawuono ochwal e doho e boma ma Nakuru kama odonjne gi ketho mar bambo jago moro ma jahigni 32 okale kang kata kar oko mare maduong'. Jadolo no manyinge Peter Kimondo mong'ere kaka Peter K nochwal e nyim jal bura Ruth Kefa kama osomne ketho makamano. Ketho no iwacho ni notimo higa 2022 e kar dak ma White House Nakuru. Kimondo kokalo kuom okil mare okwayo doho mondo mi owe thuolo gi rambun kendo kiny doho no igeno ni dhi golo duoko mare. In the interest of justice, those are 3 years ago or more. And just as counsel has stated, this being a public interest, the court should really consider the interest of the accused person. Now we have ensured that we photocopy these copies. We have copies of the charge sheet, the witness statements, and all other documentary evidence that we intend to rely on, and therefore ensure that we undertake to ensure that this matter is expeditiously handled, Your Honor.